hatuna ukabila. That is what we are advocating for today. Jo bodaboda e kaunti ma Homa Bay oyudo tiegruok e weche mag rito omenda, kungo kod hola manyalo miyo gibed kod yuto makare e tijgi mar bodaboda e kaunti no. Sekta mar bodaboda en sekta maduong' mondiko rowere mathoth e tung Kenya mangima ma yuto margi wuok mana e tij riembo apiko. Kara kamano, moko kuom jo bodaboda iwacho ni ok ti maber gomenda ma giyudo e tijno kaluwore kod koso yudo puonj kaka ginyalo tiyo kod omenda ma giyudo. Puonj ma kamano nochiw kod kambi ma bende osebedo ka siro jo bodaboda mar yudo kaka ginyalo konyore e sekta no. Puonj no bende nokelo kanyakla jokombe mag bodaboda e sub-counties te ma Homa Bay. Kamae giyudo puonj e wi kaka ginyalo kano omenda ma giyudo e sekta no mar konyogi e ngimagi makiny. Yenye tumeletea watu wa Homa Bay. Tumeanzia na viongozi wa bodaboda, hatujaanzia na customers wetu, manake tunaelewa kila pahali tunaenda lazima kuwe na viongozi. So tumeanza na viongozi wetu kueducate kuhusiana na mikopo zetu before uchukue deni, ile wakati unachukua interest rate uelewe pia upande wa savings. Ndio tuwezi taka tena upande wako unachukua tu pesa, kazi yako ni kulipa deni. Tunataka pia wewe mwenyewe uweze kujikuza na pia kama uko na familia pia waweze kuweza kusaidika. Kikikau gimo kenyal chulo mokuongo. Kau gimi nyalo chulo king'e ni en gowi asto koro nyaka chule back. Nikech kok ing'eyo ni en gowi tibiro kawo loan no tiringo asto ka pikipiki jogo biro yudi to gikawo back. Majority of jo pikipiki nyithindgi ni e secondary. Koro so long as ni wan pikipiki ni onyalo konyo wa yor chudo matin to wan be boda gima nyaka wang'e ni same ka wapiko on loan nyaka ichul. Nikech ka ok ichule tibiro kawe, to samo kawe ting'e ni obedo kes machielo. Koro wane wamedo jiwo jowa ni loan ok rach, loan ber, to kisekawe to ne ging'e kaka